Okay, benya kwa lele ni nyombusa. Daktari uliitwa nya kapio kulinde ngol mongenjini. Baba yo. Yes unya lego. Kaki ng'eyo na ng'ama jetlo man bwana. Ng'ama ng'eyo. Wuora nopuonja ni kidonjo kamoro. Tiyudo ka dhano bet. Yes. Kata kidhi ka jirani ama idhi kamoro amora. Bed gi gimoro. Bed gi gimoro. Inyalo dok ko chunyi wani. Inyalo ka nyathi nitie kaka odenyo to king'eyo. Koro ikawo gimoro ma miting'o matin. Tindo usonde. Ok ochuno nyaka iting' ni nyathini. Inyalo ting'o ne kata nyathi jirani ka midhi limbe. In kare. Omineno ka bende. Achap ni gimoro ka. Ang'o? Amigo matin. Ni ng'ama ngunya samoja bende. An wuoth nokonya. Asendo ko wuoyo kodi kato. Piny ne yo no. Asendo ko wuoyo kodi kato kane ka in gimut maber. Kawi gini di baba no. Ma buskut. Ma buskut. Ma ngeni gimna no. Magi no mai no sacrament. Mane ma jo Catholic otwoyo. Etike ni gipio lemo. Ma sacrament. Ma sacrament. Kene ge macha ni. Paro na wach moro. Ane ni doge mit jowa. Paro na wach moro. Ma very physical, eh? Gini mio ka wach do polo. Ma very invisible. Invisible. Kodi winya unya lego. Samolo se kodi ni ndi. Litia kaka nyatimo nono ko matila tira de. Mag kalu wagi. Angene gito wangu sa yono kwa dia pako lakini jino wacho na. Mondi wana ana mise chama ku ko na ber. Aya. Wali mbele. Nono ngura ne gora kinami to kosa kile maya. Okay, kolo winyi. Abro mi. Katiko solange mia. Okay, kolo winyi. Jupunjo ma kanisa. Sana selu wacho ni ma jupunje duto okara wacho ka kalu mara mara. Lakini jupunje du? Yani walimu. Wadonje loya. Walimu wa kanisa. Wa kanisa. Kwanza ndio ngama bele na kanisa ngimemia kibusku tumemia noendo. Nya anno kije pende japonje. Ngama bele. Nya pende japonje. Koro ngina lego. Winji baba. Ika wajibiro. Wajibiro. Loya. Kaka madaktari. Ni wa daktari ingeni japonje gi chicho wa nyirombe duto ahero gi. Ing'eyo nitie jaler wach. En olero. Ibe to nitie jatapap. Jatapap. En emijo wataka ponono ni papo chacho. Papo chacho to winjo konero yahu pap. Yahu pap mondo. Koro mi japuonj. Koro mi japuonj. Jaro moro chieng' moro biro na. Nito kes moro biro loya matek kabisa ng'ama daktari. Pe daktari to wachi dawa ket kanye mondo na kwatimo ngo kaka iko nyirombe. Daktari jaoda hero legi japuonj kabisa. Ni no. Wewe japuonj na de yo man. Nya japuonj na ka wuoko dhiambo to mane kuma choma ni gine mo dhiambo. Gidhi soda modhiambo. Gine lalruok modhiambo. Iwinja. To chieng' kanisa bende chieng' ngeso ne sechope kani? Osechopo. Koro era ni anno ka chita mano ndugu no kelo na wa. Okelo ni kod. Takore ni awinjo yawa. Nyathi ma dichuo ywak ni. Takore ni winjo kaka madaktari. Okanyalo wacho ni wach marach jopuonje ma kanisa gin jok moher. Iwinjo gin joma chiwo weche mabeyo kendo mag sura morie. Kendo gipidho chuny. Chuny nduogo. To opanya ni to ko dibandi pono ntie wach moro ma ineno. Kidhi mbele. Gimomi neno ka jopuonje ma kanisa ge dhano ket ko hero. In ing'eni nyalo gin gi wang' ma kawaida, wang' ma maneno gik moko mopondo. Nitie wang' moro ma wuotho mege mopondo. In inyalo nena kama lakini en wang' moro neno toke kocha. Neno toke kocha. Apa ni winjo. Neno maka to bet. Oneno gima ni wigo tiwinjo. Kata mana nyalo kamiel maber. Oneno. Nikech omiyo wang' mopondo. Kata mana nyalo boko pono ni dwa ero weche moko machielo mago gone oneno kota ka wuotho na go jopuonj gi kikmaki aluka wuotho le koro jopuonj gi wacho ne wacho matin gi ter break mo koro na wacho yawa break bro chot jopuonj kapo sa mitelo mapuonjo ekalu to tim kama piki konya rombo ni neno kamiendi mit aneno ka disami duonde wer duonde dwa mora da dudo wer maber na kamichopo ni wadhi gine jower kwaya kupaki kupaka ene uye bro obro heri na kwa na nyomboso obro heri molo jaode ago obro heri molo jaode daktari wetu waka peyo penyi ni en penyi masani okay wenya kwa lele ni nyomboso. Daktari ulicho wenda kapio kulinde ngono ngenjini. I'm serious. Kama ndo ni kwa serious. We're very serious. I can see you. Aba nini ngamo sieba. Iyo baba. Ibiro kunsuchi. Kori ngeyo ne. Penyi ni wan gi jo pesa. Kote mkama. In bed ya pesa.
wan gi jo pesa gi joma Nesaya ko chwako lwetgi. Ibi gi katikati. To jo pesa gin jomoko ma very gentleman. Gentleman. As you can see me. I'm very gentleman. And things I have, I can give in ketana no ka fuel ma miyo dok piny. Koro tika baba no. Ka tieki. Koro wi. Tieki. Golo tas moro kanyo ma ndike yo. Mano maloya. Iwinjo. Kore wacho ni. Koro wacho ni. Ati ko gini. Kawota pidi baba ati ko lima. Angema. Mulu mabro negi. Ani aode ba chere mera. Ngama tas luka nya wat ni wat moro. Ota yoro ji ma jo pesa. Beda mbele. Abeda mbele. Kolo watna. Kolo wini. Kaka koro anu ja kapio, ase ko ni weche moko de bedo abeda sama pin masani ka. Kaja ko wacho no masala mosna okay be wunya lego ngamo sie ba okay be ni somo go to school and a friend of mine ai ko no de ko sie na moro cho sorry karungu sorry usie no somo na Thailand to do okele ka Kenya koro nitie gima da wacho ni okele Kenya ko se dok mado kayo sa kawe koro se ka muche yes oxygen mami wana no ni nyasaye gima no gima dia ruoth koro kao odwo ko polo koro winyo wabet mos watimamo wawinjo waselo tilala gik moko to setimna kono community awinji koro gimiluongo ni joluero gimiluongo ni neno kaka ngato ne chal kaka yani Kiswahili denda ni osoda wacho bele kata ni nene jangama ni godo gini ngama onge ingama beto ko mormo koro winji wonya lego joma ni goge ndutore jogi pe kata mana ka ogolo neno ina conjemic way ogoli na conjemic way mondo mi ngamo nindo ma musomi owinj maber nene timo ina gentleman way kenitimo mana kotas gamotas dada mbele adhe gini ka adwa para pimo kabino ngoro koro winjo kichake good morning everyone. Today we are very very sad. We are doing things which we are not planned for. But in God's name, we are said thanks for that. So what are we are going to very very brief. Because of the mass. So I want just to congratulate my brother from another mother. For giving us just only 1 million for doing that ceremony a little bit because of the aeroplane was yani kima very gentleman maybe mano ne ja pesa team yani ja pesa timo nende hiyo nyalego koro itiki mami ya masira koro chieng moro bocho kodo kwan kisimo mwalo ka no dhi kisimo cho seme kombe wa piny mwalo ne man kuno angama mane kona ka but korginik bas but korginik do Ani baba. Koro wan kanyo wadhi kosie kwa bende maja lweny ka wan kama. Lweny wan jo pako ma kawaida. Jo pako ma kawaida. Koro ke mano chicha gunya lego. Ingeno donjo. Wado kadala waka ningeni nongeni wadhi tinga majendo ma kawan. Udonjo kolunje. Wadonjo kolunje mwalo piny. Koro winji. Awinji. Sach koro timo neno mago mbake no. Koro bada pogo ni timo neno ngama wadhi mbele. Tim nene ngat manago kod nene ma ngat ma yani lwetene no yani mkono yake iko bure ko iriek koro winji kanyo bedo agesi winjo na kanyo na chako ya odhiambo ya tewa ya odhiambo tiwinjo ka ihoye ni bede gi kwe Yesu nyase nitie mai yo man digo kata wana lura yo no to pono ngima kamio eno koro komedo volume odhiambo ya tewa na odhiambo ya ufa odhiambo yo meni winjo ne da pesa kata bende pesa pono ni meremo make da pesa ngini winjo wako man I'm sorry yani piwang ja pesa ni lwar matin en biye I'm very sorry en biye I'm very sorry koro ngacho nomboro ywa kanisa meliel menya ka joma ne hoye koro wa yo gotie kamere mamos mondi winjo disamo no mogo ywa ko yo gotie ko ne odhiambo atiwa ni mino no kalkani kana ko ndiki kidogo na munego koro nego jaluo ko to na dwa kocha tafadhali bedu ka jo pesa itimo goma brief yes kata very brief and conjugal in a such a way mangado nyala understand so long even the English magono mo ke benya kwadera nyombuso ori tuja kapio what yeke next time kamikete kama kakanyo to ngato kidhi gerio ndi
Joma ba bi ginere. Yes.